One, any chama and mtoka. Me I go a point A, kidigo a point B. To destination kamediecha and your pain. And therefore, the most important thing, kichope bus stop, is not necessarily mtoka meedo. Eneni binya chopo ir jopiny. To jopiny gi mtoka mane manyalo konyi mondi chop ir jopiny. And therefore, mtoka ok nyalo bedo the end. Mi anadwa monda idh gine Mbukenya. To iyudo ka nitie sampa mabe nyalo chopi mondi chop kama jopiny nitie. Okay? And therefore, and I'm going to be the siasa for a long time. And I joined siasa. Na chako bedo conscious of siasa. Kilos of Ford. Na pore nyati matina ja klasa boru. To na attend rally mukongo mar Ford Makisumu 1990. Okay? To chama makungo donje and Ford Kenya. Okay? Kakora abedo nga maduong around 1994. To kadonye ne Ford Kenya ne owuok jaduong Raila Amolo Odinga moadhi NDP. To nikech ne wahero chama mar Ford Kenya kabisa. Mane wanyalo tho ne chama mar Ford Kenya. To no chopo kama wachopo 1996. To court odagi ni chairman mobedo recognize ma Ford Kenya en kijana wa Malwa. To wan kako ganda maluo ne waneno ka kijana wa Malwa no oko represent interest marwa. Ne wadwani mondo wager wuoya chiel ma wanyalo miyo tongi kuot manyalo laronwa piny endalo mabiro. Omiyo ne wawuok gi Raila Amolo Odinga ma wadonje NDP. NDP kanyo kane wadhi e yiero ma 1997. To yiero no Raila Amolo Odinga no wuok gi only 12.5% of the vote manogo. Kani ni vote ni to ne en vote maluo Nyanza to kod Makibera. Okay? The only non-luo MP mane wayudo ne en Nyanja mano biro kawo mana ticket nikech no geng ne ticket mar chama mane ni thurgi. To no dio bedo MP to noko chako bire bura mora ma NDP. So kane wabet piny kaka jolup Raila Amolo Odinga ne wapenjore ni to chama ni be wanyalo larogo piny ma Raila bedgo president. To ne wayudo ni it is important ni kuonde ma pod Raila nok nya donje wadwar kako nyalo donjo kuondego. To Raila no nyiso ni nyaka wariwre gi ng'ama oloso sirikal. Ng'ama noloso sirikal en President Moi. Mane wariwore makwae kanyo to waloso cooperation ni no tere partnership no tere maja no yene Raila Odinga mobedo secretary general mar KANU. Through that no dio donjo kuonde mag KANU mane pod NDP nok nya donje, partly because nineno ka NDP en chama mar luo, but secondly nikech ne NDP onge resources manya donjo go yuago gi networks mane nya donjo kuondego. Omiyo kane wa disagree kane kaka joma ne luo Raila Amolo Odinga kotelo gi Raila Amolo Odinga ne nitie disagreement gi Moi ka Moi koro dwa chunwa go Uhuru Kenyatta. To kane wawuok to ne wawuok gi ji mang'eny moloyo joma ne wadonjogo. So it means the strategy worked. But even at that time polling ne nyisowa ni kura mane wan go no se move mana from 12.5% to 17.5%. Manyiso ni pod Raila Amolo Odinga no nya bedo president. So it was therefore agreed ni mondo wuogi mondo dhio join ng'ato mane already ne kura moko mondo kony ng'ano mondo lo. Kose konyo ng'ano mondo lo, then wati gi structure mwadonjo go no mondo wamak go piny kwa prepare Raila Amolo Odinga for 2007. That is the reason why ne wawuok ma wadhi wa support Kibaki. The energy, give the numbers, Raila Amolo Obirogo, Emomio Kibaki no lawyer kuraja gi 68%. Okay? Kae wheelchair. Now it is important to note ni king'io jani mara Raila Amolo Odinga chakre Ford Kenya nyaka koro bire NDP 2007.
chama monosebetego koa Ford Kenya modhi NDP modhi New Kanu moduogo LDP modonje NAK mochako duge LDP moduge ODM. Eni chama nen gari moringogo maka gari koro tiende otuch ok nyal ringo to loro kawo gari moro. Okay? Destination ne ni mondo pod olar presidency mondo konj jopiny. So ka wang'iyo sani wach ma wadhi election mwadhieni en one ni kaka oganda ma Luo waonge presidential candidate. Okay? Ma wanya wacho ni wuod Luo moro ochung' dwa bedo president to wuod Luo mochung' nigi thoche monyalo bedo go president. Awinjo ka moko wacho awinjo ka moko wacho ni kia ni gidwa chung' president. The question en ni gin osiepega to be gin gi thochgi bedo